Ramogi Joint County ma Kisumu ikwa mondo ger ute mag jot ne jogo ma oroch ratichgi ma ong'ere ni safe houses eno ni oked kod timbe mag rocho ratich oganda inyato nyithindo manyiri. Magino nyadhore e romo ma bende ong'ere kaka Kisumu SGBV Summit manokelo kanyakla migepe mag piny owacho kod mago ma ok mag piny owacho eneno ni oked kod timbe mag rocho ratich oganda ahinya to bembo. Lipode yango ni timbe mag bambo nyiri osemedore alwora ma Kisumu kendo luoro nitie ni ka onge kuonde mag jot makare to jogo ma oroch ratichgi biro dak kod luore gwenge ma seche ma iyalo wechegi e doho. Seche mang'eny wang'eni ka tulo gi timore e gwengewa to samoro jogo midonjone kata jogo matimo ketho gi gin jogo ma wadak go e utewa, gin jogo ma wadak go e gwengewa. Omiyo ng'ama oketh ratiche kowuok nodhi e court nodhi chiwo ushahidi to kendo dok dala kata odok ot pod odhi mana romo gachijni nikech sani wang'eni Kenya oyiene ng'ama odonjne mondo oyud gino miluongo ni bond. Koro ka ogol ng'ano modonjone achich modok dala moyudo ng'ani iyudo ni obedo gi luoro kata kiondko mang'eny ma ok onyal bedo gi kwe. Omiyo wariwore kawuono kaka migepe mopogore mondo wane ni to wanyalo dhiro policy ni mbele nade mondo ogandawa oyud konyruok sana jogo moketh ratichgi. Osebedo kwa timo community engagement kendo watiego jogo e weche mag reporting cases mag sexual gender based violence kendo ginyalo tiyo machiegni gi lawyers kata jogo makonyo gi weche mag collecting evidence. So through the forums mosebedo kod yudo ka gin gi challenges mang'eny ka ji mang'eny ywak ne ka gitero case gi court to case gi go lal nono samoro e weto nikech evidence malong'o bedo maonge. Koro miyo kawuono wabedo e summit mar odiechieng' ariyo kachakre kawuono mondo wabed gi actors mosebedo ka konyo weche mag sexual gender based violence kod gi court, jogo mantiere judiciary, jogo mantiere gi ministry mag health mondo wabed kod getwork mondo wang'e challenges mabedo ka jowagi face ere ka wanyalo tatuagi. Be wang'iyo nwadwa ni ei policy ka nyaka wabed gi kaka wanyalo yudo report ma ka ng'ato ratiro mare oketh ei gweng' to wanyalo yudo structure ma e kaonti nitiere kaka wayudo communication seche go momiyo koro wang'eyo godo ni kawuono kidhi gweng' machal kama ng'ani no keth ratiche nyathi kama no keth ratiche e policy no bende wadhi make sure ni waketo structure kaka wanyalo report to gi actions mwanyalo kawo mondo jowa matindo kata jowa madongo kata joma chuo kata joma mine maratiro margi ketho oyud kaka nyalo konyo. Bati wachako yo kendo no asengo luma